Joma richo en wan kaka jopiny. Okay? Gimomiyo awacho ni wan kaka jopiny en ni wan gi opportunity mar yiero jotelo matiyonwa. To sama wayiero jatelo to ok wang'i mano. Mara ni wang'iyo chama, mara ni wang'iyo clan. Ni an ng'ama bedo gavana nyaka bed mana clan na. Or ni ng'ama bedo gavana chama ema biro nyisa. Okay? Now, onego bed ni achiwo example mar gweng'wa. Ng'ama jo gweng'wa ma Nyamwari onego bed ni yiero. En ng'ama nyiso gi plan. One, kaka ndara ma Lendu to dhi nyaka Nyamwari. Or kalo Arabuor madhi nyaka Nyamwari. Nyaka Kabonyo. Aito ng'ama biro revive Pamba. Kane wadongo, to niyudo ni ndalo koth to thurwa ni pidhe bel. Okay? To ka bel rumo, tiyudo ka kipidho ng'or, tipidho Pamba, kanora charte. Aito iyudo ka jibi odich dhi enam, dhi ywa rech. At the same time, at a certain part of the year, wadhi ka mchele, wadhi puro mchele. So, onego bed ni wa focus on leaders. One, talk about these issues, but at the same time, the leaders manigi capacity. Wa focus nyithindwa. Ni mondo gidog dala giti county government, mondo gi revive gigi. Okay? For instance, most of the time, kipenyo nyathi matin ni, idwa timo ang'o kibedo ng'ama duong'. To biro nyisi ni udwa bedo pilot. Okay? Udwa bedo engineer. Tiji ni udwa dhi tiyo kanye. To tiji ni udwa dhi tiyo Dubai. Okiwinje ng'ama wacho ni udwa bedo a rural engineer, madwa dhi konyo Kano loso dikes, loso dareche, loso aoche, okine ng'ama dwa bedo a marine expert, madwa dhi tiyo na Lake Victoria, and so on and so forth. So, it is important mondo wan kaka oganda, nyaka wa focus, wadong gi 2 years wadhi yiero. Sani kiwinjo joma kipenjo ji ni to ng'amutero ka, tiyudo ni magin jo wash. Joma kanyo ni gimoro nitie gi Nairobi ka iluongo ni rego kiful. Jomo rego kiful. Dok dala to nigi pesa. Mage joma iwenyo ni gine ma gimor, gine ma piny werogi, nikech gine ma gibiro gi pesa. But en ng'ama one, oonge rieko, be oonge commitment ne fundamentals mag devolution. At the same time, en ng'ama pok nodaka gi ji dala, ma odwaro gini mondo dhi ogo deal, omed loso go pesa, rather than mondo focus on konyo jothurgi. Okay? And it is up to anyiso ka jothurwa pile. It is up to them. Because kaka Kisumo, sama giyiero, ndalo, ingeni na chung 2007, nadwa bedo MP. To ne pod an kijana matin, naonge pesa. To ja ohala moro ma Kibuye no nyisa, Nyamori, kuom joma osebiro campaign kagi, ok wane ng'ama nyisowa gima nyalo konyowa kaka in. But problem wa en ni lweti ni nono. Koro we water joma nigi pesa gi mondi, chieng' ne wang'i mari bang'. Matinde ni jopinya osebedo ni itie koda chuth, ng'ama miyo gi pesa to bang'e to kaluwore kod kiwango mar pesa mari ema giyiera yiera. Tinde ka county dwa muko gikgi mag ohala rather than gero negi chiro. To an ema giringo yira, an machaka ringa dhi e court mondo atam county. Okay? Kaka natamo county muko Nyamlori. And several other things. But what am I saying? And Joanyaka focus on what they want. For instance, I need to and I don't need to be a leader in Kisumu. And tija matimoni, anya pedogo nyithinda. Okay? But so long as Jo Mabei, okunya neno, the international network, majanam nigo. But podgibro de dwaro ng'at moro ma is not capable of doing what Janam can do in connecting with the world. Onge ka gibro change. So it is up to Jowa mondo decide gima gidwaro. To kapod wag medo go siasa kaka wago siasa. Ni go siasa nikech ng'ato en clan mari, ni go siasa nikech chama wacho. To I can assure you, ni pod counties moko pro develop. Ke kamina no ka wacho ni counties wanige problems ge. To counties moko madhi limo Nyanza sani. Ibro ido no se loso factories. Mag maembe kidhi kamane kivuta kibwana nitie. Ido ni ogero siptande, ogero so many things. But through what gigi kunya temore because pesa wa ichama pesa wa ikwala. Devolution Conference, Daktari.